Erokamano ahinya nyikwa Ramogi Jwang' telo machielo mar bende ng'e jathum mari e chenro no bende biro ni kanyo endi chieng' juma ka juma kibro kelni kod Anna Jwang' Junior ma bende tayo i kanyo endi kokalo wang' liech mari miero mar AJ TV kata bende AJ Media, mano CEO kanyo endi maloso kodi gi kinde ni kawuono mondo bende wago mbaka ka indi gachiel kuom bende wuodo luo ma seche moko osebedo ka uneno osebedo kotimo tich maber ahinya kanyo endi laino endi mage duto mag tudruok kochakore Facebook, TikTok, YouTube kod kamago eki ma moko. Arwaki ni machiegni kaindi bed thuolo mondo bende ne kaindi picha ma bende abro kelni achiel kachiel kowuok luo dala kocha chande kama bende waromo kod bende jagono ma osebedo ka minyiero matamre kod nono. Arwaki ni machiegni kanyinga en Jwang' Junior. Aha. Kaka pile kanyo endi ma endi en AJ TV kama bende wang'eyo chenro mar jothumbe magwa kaindi. Ibro mana nyisowa kichako mapiyo nyingi owuon gi kama iyae. Nyinga. Idwa nyinga mane? Ing'eni nitiere nyinga ID to gi nying ma social media. Oyieni mondo inyiso nyingi go duto te ka inyalo nyiso mari no endi ma bende mar oledhi mar mbui kae to bende nyiso mano endi manie ID mari. Mara mantiere mbui en Jack Kadere kata kiero dereva bila tuktuk. Dereva bila tuktuk. Mano nyiso nango? Mano nyiso ango mine nyiero nying mar Jack Kadere niendi? Jack Kadere. Jack Kadere. Nyinga maril en Jack. Koro Kadere no to jiema no med. Nyingi en Jack. To nyingi mano nyingi maril to Kadere jomoko mano medi. Bisebedo ka ineno ga movies moko mag DJ Afro kama endi? Kanyi mano ae. Jack Kadere nikech kane pod atin ahero movie go kimaga bende Afro no wacho ni Jack Kadere en jagono mariembo nyamburko e rang'eny mamalo. Mapiyo penya in wuod kanye? Ato an wuod Awendo. In Jack Kadere ma wuod Awendo. Tich mari ma bende miyo ji nyiero ka itero jothum mopogore opogore e classes nochakore higa mane? Tijino nochakre ndalo manecha, ndalo siasa cha, ndalo last year. Ndalo siasa higa gana 2022. Mane chaki tiji mar bende tero jothum mopogore opogore e classes kae to bende iwuoyo kod kaluwore gi gima giwero. Kamano. Ere gima nobiro e pachi mondo bende chak tich mar wuoyo gi jothumbe classes niendi? Naneno ga content no jomoko osebiro go, jomoko wuoyo gi josiasa, jomoko wuoyo gi jothumbe mek Kiswahili ka. To mek joluo gi aneno ka onge ng'ano osebiro gi idea no. Koro aneno ni kakele apano nyatemo. Ni neno ne nitie gimiluongo gi dho Kisungu ni gap nikech ne onge ng'ama timo wach no endi e dholuo to jomoko ne timo ka oloso gi josiasa mana e dhok no endi mar Oswayo kata Kisungu dho wagunda. Kamano. To kane chake ing'eni seche mochako gimoro inyalo ni gini seche moko ere kaka nochalo ni chaka tichako wuok dichiel koso ni chako to yani iyudo ka tich tek. Mano makoni ni nachake no. Mano ok chieng' mana chake. Mano ok chieng' mana chake. Kara ni chake karang'o? Mano nachake content makoro ji ong'eyago no. Lakini koro timo wach mar TikTok kata kuma ji ochako nena gino nachako chon 2020 kocha. 2020 na dek sani mosekalo. Mane chake tim mar bende wuok e niang' kisiemo wang'o dongo swag. Kamano. Ang'o miwuok e niang' mana kisiemo wang'o dongo swag? Chon ing'eyo ni idhi e classes ni ting'o buk ka in e class gi chok. Tinde aneno ma kiwuok e niang' kisiemo wang'o dongo swag kuom gimomiyo bende ojachok ni TikTok en kumoro ma en very funny. Iyudo ka kuma wuok e niang' no a trend moingo ng'a loso TikTok e chuny Nairobi kucho nitiere gi Fla Kiang'o nitiere grofa kocha en apisi mare. Koro an be mache ofisa kache ofisi ibuka boka tiwuok e niang' ngochi maonge kioni. Ma angolo ma original. In fact koonge to video ok nya trend. Gilaw gugudu nikech ng'e law ne kasane to aneno Jack Kadere. Kamano. Gudu be kaneno to en Jack Kadere. Ma Jack Kadere brand. To igombo ni weche ko kimag comedy magi gigoro kanye kata bende kete ngas mane sanindi ka dipo ni nyalo kawo comedy maketi e lweti. Igombo no gig kanye. Kuma podo gike, kuma dano gige. Mbele pod bor anakono ma jo mbele pod
pod pek. Koro mbele pek. Akono ma fans na ni gimedikre nikech gik mabeyo biro mbele. Gik mabeyo biro mbele. To bisebedo gi lek mar samoro tiyo gi jagono ma bende nobedo kaka role model, en ng'ano ma seche moko ineno to chunyi gombo ni bed kaka en ng'ano ma nomiyi moral mar donjo e sekta ni endi mar bende miyo ji nyiero. Inyalo paro ni nitie ng'ama nomiyi mijing'o kata mane neno kotimo gima maber momiyi donjo kama sani intiere ni. Jogo to ng'eny. Kanyalo kono ariyo adek moko. Ok adwa mention gi sani. Ok idwa mention gi sani. To igombo ni mondo collaborate gi ng'awa kata bende chieng' moro ka yudo thuolo kata kanyalo yudo thuolo to igombo ni mondo ilose komedi gi ng'awa mbele kaindi. Ing'e ni kapok imanyo ng'ae da loso go, kuong ilos mari. Koro adwa na kuong alos mara. Kato kamanyo ng'at machielo to ng'ano biro manya mondo walos kode. To Jack donge iseloso kari sani gi followers adi TikTok kata chande? Iseloso kari? Macha pok aloso. In ga di followers adi ka sani? Gicha hapa ni en 126k kanyo. 126 tiparo ni mano pok ichopo? Gicha tin ya. Isechopo, Jack isechopo? Gicha tin. Ok tin, namba no ber. Namba no ber mokalo. Dong en mana katemo, wadwa no medre okal kanyo indi. Penjo machielo Jack en ni jothumbe gi kaneno ka seche moko itugo go Marinas, seche moko in ka Queen chogo, samoro isoko wang' Inda, samoro isoko wang' Odongo. Ok ang'eyo ni gin be gisemanyi ma bende gimiyi kata puoch gi kata bende giduoko lwedo kuom tich maber mitimo. Ntiere moko maduoko lwedo lakini jothum tiji tek sawa. Jothum chendo? Jothum chendo. Gin giwe mani koro jothum chendo sana. Kuom ranyisi gichendo nitie ng'ama osemanyi ni Jack tim na advert moro kaeto koso moko migi moro koso isebedo mana ki imiye ong'ere to onge gima osetimoni? Thothgi asemiyo ng'ere to onge gima gisetimona. Kuom ranyisi aneno ka ng'amiero sana miero soko wang'e to wuonya ng'iya. Isebedo ka en kamoro ma thuma mogolo to wach 50 bob chande isiko mana ka idugo e tinde kandi be Odongo se manyie kata mong'isi ni erokamano kuom tich maber mitimo kuom thumbe ga magolo. Odongo to semanya. In fact Odongo kokiketo thume iye kanyo. Ineno ka video no be en boring nikech ji oseng'iyo kode iye kanyo. Koro ng'iso ni sama itero jothumbe class to nyaka Odongo bed e class ni. Nyaka bed en class prefect. Wuonya ng'iya class prefect. Koro ng'iso ni ok onyal koso video ni moro amora. Ok okosi. Mano endi dongo kanyo endi ni bende jiro mar ng'e jathum mari kauna kelo ni kaindi jagono mabende sebedo kineno mana karony kawuok e niang' Jack Kaderi wuod Awendo, jagono mane gi lony mararieya mar keto jothumbe go eki mopogore opogore klas achiel kaeto bende oloso kodgi dhok achiel. Kawuono wan kode kaindi nikech aneno ka bende sama wang'o kaindi Jack Kaderi igombo ni mondo bende nitie jomoko ma ok ang'eyo ni pok aneno kidil kodgi sana ng'egi. Okadani mondo atum nyingegi. Jomoko tihero sana kaka ko Odongo swag to class prefect. Bende jothum mosemanyi mong'isi ni ambe meda class. Ntiere upcoming moko mosemanya. Upcoming go gimbe nyaka wataj gi ataja lakini gimbe tiji we bet matek ahinya. Gigole gimoro. Upcoming ing'eni ya. Timo ne ng'ato advert dichielo kong'iso ni koro en celeb osechopo. Ng'ato yudo kisetimo ne advert achiel. Owe ni koro achiel no ji dhi nene Kenya te koro osebet celeb. Advert itimo continuous to gimbe gibed jok ma gitiyo matek. Koro imedo mana kwayo gimed mana keto kanyo endi kinda. Kikini timo negi achiel to koro giwene gisechopo. Koro ginyalo medo biro gibiya nikech ka platform ni en mar konyo ji te mondo ji te odhi mbele. Sani isebedo ng'atno endi ma bende ji ong'eyo mokalo biyudo kata thuolo mar donjo chenro ma opogore opogore mar tayo nyasi ma opogore opogore kang'e ni be nigi thuolo mar timo kamano endi be ji manyi ni omara bi tana chenro ma kama endi. Man to pok achako lakini ng'at moro amora manya dwaro onyalo manya. Koro mondo wadhi mana kaka inyalo manyi mayudi kanyo endi inyalo ng'isogi ni TikTok kanyo iluongi nang'o, Facebook nang'o, YouTube nang'o kaeto bende namba ni mar simu ka inyalo miyogi bende nyalo bedo maber ya mokalo. TikTok, YouTube, Facebook
En Jack Kadere. Nyinga chielo kamano? En Jack Kadere kamano. Kaito namba ni mar ong'we yamo chieng' ma samoro gombo ni mondo olimie kata idhi timne gimoro? Namba na to in fact namba no en mar tich kende. Kik igoch ni adwa ni walos kodu tugo. In fact ji oweluongo gini ni tugo. Ni ng'ato oro ni ne bwana adwa ni watuge kodi. Yani odonji tiji luongo ni tugo. Gikia ni ma tich yawa. No gino ok ni waloso tugo. Wada tiyo. Koro namba mar tich en 07 13 no nabira achiel adek 13 achiel adek 89 aboro chiko 52 abich ariyo. Mana kaka wacho kanyo ni Jaramogi Ojwang, kik ibed ni kao tijno endi mar bende Jack Kadere tiwacho ni mano tugo, mano ok tugo, mano tich. Jaramogi Ojwang mano makelo giko mar bende chenro mar ng'e jathum mari kaka bende watime pile kaendi e chenro endi mar bende kanyo mitayo ni kod Ojwang Junior AJ TV kaachiel bende gi AJ Media. Warom kanyo tilo machielo ka bende abiro medo kelo ni kanyo endi jathum mopogore opogore bende wuok e pacho kaluo kaka kuno nindi twago touch e tend piny owacho ma Homa Bay. Nyinga en Ojwang Junior. Ok adwa loro atimo research mara gi display. No kadwa ng'ado